Ero kamano. Aparo ni nyawacho wach malong'o kabisa nikech a political party public funds nitiere kaka inyalo withdraw pesa and it's on a specific purposes and nitiere kaka pesa donje political parties accounts. Either it's through contribution by elected leaders, that is the MPs, senators, governors, and MCAs, or through the political parties fund, more from the public funds. And from the public funds, the ratio might be each and every party as per the strength kaka they vote in the last election. And the last financial year is almost absorbed by all these political parties, including even my party, UDA. So when you tell us that there's a source of other party money where money will come from, then that's okay. But we feel that we need to respect the wish, Mara Honorable Raila Amolo Odinga. Man, wish within 72 hours so they will watch marriage to Benade. People have celebrated this life. Mano ik, no wacho ni oika, yes. Bang seche prabirio kodareo. Yes. Beno chiwo direction ne onego ywagi kuom kinde marom nade. Nikech mano gimitimo sani, ma en ywak. Iwacho ni ywak opogore. Mano wacho ni ywak kaka en jatelo. To get chik mag luo or from the Nile and within 40 days. Even though pod mama pod nchire dala. Na wacho maber kabisa. Sa di ng'ato madwani mondo yuagi. Kata mano rengo pod dhi mana kama mama kocha. Dine kata manyoro kani kama mama kocha to dukinyalo confirm. Team manyo ku Tanzania obeto and the group jo Tanzania bedo sipija komkate nyoro nyodhi mana kanye nyodhi mana podo kocha yuak mora kanitie lit pora bora bidagore bora most jidhi kanye jidhi apodo kocha ok ingeni governors gi odhi ochokore gingeni they are unpopular at the ground koro gidwa ringo gi bana mara gi pod gi ywagora ila then another way mara chamo pesa mag jo piny Tombuta iwache nango ni en governors to statement no gol kod duon bura mar ODM gimolo se kai bara parni matimore Kilifi Homa Bay gi Migori ok statement mogol kod governor Wanga ok statement mogol kod Ochila yako ok ogole kod Nyomo ogole kod NEC mar ODM ema wacho ni ya and selective a neck mar ODM because selective ODM no on the specific counties where they know that they can pop their hands in the where who knows county koso ODM party knows that they can pop their hand and get something from the public funds. But what we are saying is this, my brother, I've just given an example of Homa Bay County. Kama wanitiere gi ywak mathoth kabisa. Nya wacho dikere nuni kabisa. Nitiere jogo otiyo tich maber kabisa magero Homa Bay County. Up to date poko chulogi. Otiyo 3 years ago, so even 3 years so we are approaching another election. But pesa woke serikal, pesa woke ka the county jog chula. Other priorities, divide to other priorities. What we are saying is this: you are going to Katamana Governor Homa Bay. Pod is apodo pod you are going to apodo kocha. Aro otigi jo Homa Bay mapokono koyo elo. There you are kokanyo. There you are apodo. To moro mani jo boko buro wuok ti choko dwa ti so pesa bago jo Homa Bay bago jo piny bago ti yo godo. Gisibo gi to pato oken gi maber kuom jo piny. Kigi ora mana Migori County. The same thing. King'io kinde mene ng'ane nitiere loch wakilio bado mwalimu bado to gi ayako nitiere differences to wawacho ni bwana pesa ma ochiw ne jopiny ni gero piny luo kik wakete uru e yo mag siasa no ringo godo kwachamo waketho gi activities moko ma not necessary more team value addition to the Luo community. Yes. Ero kamana inya tom du kwantiere iri to kae angi jiuna gi wach mona ka kod